Matayo duond buche siasa nenore ka manyayo midhiero mag pogruok e duond buche siasa ma pacho kaendie. Koyango wach mar lweny mar laro telo manitiere Jubilee sani, okil Duncan Ojwang' owacho ni tungni no motudore kod siasa mar higa mar 2027. George Bati miyowa ler mar wachni. E kindeni ma amen mar telo e duond bura mar Jubilee medo gidore kendo ng'ur itero e bede migepe motenore kod duond buche siasa. Chike ma ok ongirore moketi ni tayo duond buche siasa ema osemiyo thuolo gwandruok machwe ketho duond buche mag siasa e pacho ka. Political Party Act no nigi loopholes mang'eny ma kidondo idondo idondo iye maler tinyalo mana timo gimitimo kaka Nderitu koro timeni to kendo ni me chik. Chik ok obedo motegno manyalo siro konyo chama nikech chama be ing'e ni ka koro political party gini wacho ok en mar party leader. Kotudo lwenj laro telo manitie duond bura mar Jubilee kod siasa mag 2027. Okil Duncan Ojwang' lero ni chal ka gima lwenyno othedhi kendo idhiro kod jomoko mawuok oko mar duond bura mar Jubilee mondo mi one ni gwenge ma Masawa ok obedo gi duond bura mongirore kendo omi thuolo piny owacho tiyo kapod lweny mar Jubilee dhi nyime. Jubilee ni en emodong' chama mang'ongo manie Mount Kenya. Omiyo en gima ng'at ka ng'ato nyalo gombo. Wabunge manie Jubilee nenore ni dwa tiyo gi Kenya Kwanza to jotelo moko bende Jubilee dwa tiyo gi kendo tiyo gi Azimio nigi winjruok gi Azimio. Koro Jubilee ni lwenj Kenya Kwanza gi lwenj Azimio koro dwa twere Jubilee ka. Jubilee ka emonene. Emomiyo ng'ama odhi gi Jubilee to koro wanyalo wacho ni nyiso ni round mokwongo ohewo lwenyni. Kaluwore kod mbi ma sani Jubilee temo chiero masawa mar piny Kenya kokalo e weche mag pok mag omenda kaluwore kwan mag oganda, okang' ma piny owacho neno ka gima nyalo duono mbi mar UDA. Okil Ojwang' koni kelo tungni e duond burano biro nego chuny duond buche mamoko masiro Jubilee kaka ODM. Jubilee sani wacho weche mag BBI. Jubilee wacho one man one shilling. Ma e pachgi to gineno ka ma gima dhi kelo jo Mount Kenya machiegni kodgi. To kendo ma gima dhi kwede gi UDA. Joma chalo ODM biro ng'eyo ni to eri thuolo kaw thuolo ni wakonyo Jubilee. To wakonyo gima wabunge ge onge. Ma ka gima biro e bunge to wabunge ge to osedhi. Ere gima omiyowa? Ojwang' lero ni kata obedo ni duol ma ochung' ne winjo ng'ur e weche mag buche mag siasa ni kod teko, ok ginyal chiwo tend duond bura mar Jubilee ne ng'ato ang'ata kendo ginyalo mana biro chiwo chik mondo jokanyo mag Jubilee odogie e twak, wach ma okoni biro miyo jomoko jok kendo dar. Tribunal nigi wach mogik. To kata gin gi wach mogik, to gin be nyaka ginyisi sababu momiyo giketho gima ne registrar owacho. Nikech tribunal ok nyal bedo gi thuolo mar wacho ni mae jatelo. To kata kamano, onge duoko mabiro wuok e chik kata e court. Gini odhi mana bedo siasa ma ng'ato bol. Koro ng'ato biro chopo e point mawacho niya, akedi ne Jubilee ni nomaya koso adhi amany ot moro ager. Lwenj telo ma sani koro twere e duond bura mar Jubilee oyango rode manitie chike matayo duond buche siasa e pacho ka kendo dwaro nitie mondo oridi chikego kaka okang' mar rito mise mag duond buche siasa ma thur ka. George Bati, Ramogi TV.